Oimore nyakorom gajuang tarika na par kod auchiel dwe mar adek gana ariyo prariyo kod auchiel nodhiambo mabende midhiero ma ikelo kod koth mapek ma osebedo kachwe pacho ka med nenre kuonde opogore opogore. Nyakorom gajuang aka wuono ji ariyo owito ngimagi e masira mar sienyruok mar ot manotimore Shauri Moi, kaunti ma Nairobi, kama en achiel kuom gigo mikelo kod midhiero go masani okel kod oula. Matwak mwadhi bedo godo gi Morris Anyango ma en apisa mar Kenya Red Cross bade ma Kisumu wangiye chenro mage kao nyakorom gajuang mane onegi konyo ganda to gin chenro mage man gintiere godo mane oni midhiero makama gi konyo ganda kendo uganda owuok e midhiero gi kendo gichiwo kony makare nyaka sani chali na okotenre kod kony ma ichol ne oganda duto e twak mara manyipinga kapile go kodwa mbaka lai en aria deka uchiel nono wanti live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondweche. Tulikuja tukapata kweli ni kama watu wamefunikiwa ndani, na kulikuwa na mama ambaye anatuzianga hata matunda hapo chini na watoto, tukasikia ya kwamba tena amefunikiwa hapo. Ji ariyo yangeni owito ngimagi e ot moro moruombore piny e Kardak ma Shauri Moi e bure Nairobi. There is need for the Kenya Hospital Association to have credible elections so that persons of integrity, would be can then be voted into the ward. Jotend Hospital ma Nairobi Hospital ochwale doho kaito dogi mibadhi e kinde ma okinde maggi oywak ni irocho ratechgi. There's no need for any more public participation there. It's just to do what is right, to restore the path of the water. Governor ma County ma Nairobi Johnson Sakaja oramoni serikal dhi tiyo gi okenge ma oridi mar geng'o midhiero mag oula ma osekelo masira ei Nairobi. Machiegni nyakorom gajuang chendo en ameny piny jaloko maro en Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Ji ariyo yangeni owito ngimagi. Ariyo mamoko resi ka moko ang'wen pok oyudi bang' otinyore Kardak ma Blue Estate mantie Shauri Moi boma Nairobi. Kalore kod jodak odno mayande osemuki bathe e Gengaura ma Nairobi no oruombore kar saa 6:30 mar odiochieng' kinde ma jodak mawuok machiegni odonje iye katemo choko chumbe magodno mondo gidhi giusi. Giesani jolweny obila kod apisa mag Red Cross dhi nyime kod menyo kod reso jogo ma odno pod odno negi katenda kwe arita kwe bende oyango kwa jodak makono mondo mi obed kod horruok e kinde ma chenro mag reso ji dhi nyime. Mwaka tukakimbia tukakuja, wakati tulikuja tukapata kweli ni kama watu wamefunikiwa ndani, na kulikuwa na mama ambaye anatuzianga hata matunda hapo chini na watoto, tukasikia ya kwamba tena amefunikiwa hapo na hiyo gorofa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia hao watu wakaweze kutoka ndani, na tunashukuru kwa yule ambaye ametoka ndani akiwa mzima. Wale ambao wako ndani tunaomba serikali ikaweze kuwasaidia wakaweze kutoka ndani vizuri. Tumeka hapa tangu saa 12 tulikuwa tunafanya hapa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni ya mawe hapa, naweka mawe hapa. Hao vijana wengine walikuwa hapa, wengine walikuwa hapa. Vijana wengi wamekufa hapa kusema ukweli. Wengi saba tu ndio umetolea. Kuna mama mwingine hapa kwa chini hapa na mtoto na alikuwa anauza matunda. Hiyo umetoka. Lakini vijana wengi wako hapa hii wameenda yote, na hapa katikati kuna vijana. Na vijana walikuwa wengi na hii kitu ilikuwa ya mbogi. Na sasa hii naomba tu serikali hao vijana watoke. Wenye watatoka watoke. Wenye wamekufa tunaombea tu Mungu. Lakini hii walete tu serikali watoe hii nyumba kwanza, watu waisingie ndani. Kuonde dak, kuonde ohala kod udi duto mogerie kuonde ma owinjo bed ni ola kadhoe chan mukiko chakre jumani e alwora ma kaunti ma Nairobi duto ma oyangi gi Governor ma Nairobi Johnson Sakaja mane twak bang' romo kod aput mane olosi bang' winjruok e kind sirikal mamalo kod tend kaunti ma Nairobi ma ogolo chik mondo mi kura
Kera kachiel kod Kenha e kinde riwruoge mamoko mondo rom kendo gol report madundo seche 48 report madhi menyo chal mar Nairobi bang' oula mapek. Kaka winto moilaro no ama bire kinde ma johala ahinya to mag Rogon ywak ni ok okaw pachgi ewi daro gi kawuokie e alworano. Bang' ripode mag ji 33 wito ngimagi kendo ji mathoth yudo hinyruok, wito mwandu kendo dar e utegi, sirikand kaunti ma Nairobi owuok oko mar chako manyo yo mar reso boma ma Nairobi kendo geng'o midhiero mar oula manyalo bedo e kinde mabiro. E twak ma gavana Johnson Sakaja obedogo kod jofwambo, ogolo chik mabiro bang' bedo kod romo gi aput mane olosi bang' winjruok e kind sirikal mamalo kod tend kaunti ma Nairobi, romo ma ogolo chik mondo mi riwruoge kaka Kura, Kera kachiel kod Kenha e kind riwruoge mamoko rom kendo ogol report ma adundo e seche 48 report madhi menyo chal mar Nairobi bang' oula mapek kendo neno ni omukudi duto manie yor oula. So this multi-agency team is looking at what we call the choke points. Yeah, so these choke points will have to be cleared. As for the mechanics around Grogon, we have been having a long discussion with the Rivers Commission on relocating those garages. They will have to be relocated. Those residents have known for a long time that their walls are actually on the path of the water. And so there's no need for any more public participation there. It's just to do what is right, to restore the path of the water. Pia tumesema ya kwamba hizi riparian areas ama area kando ya maji ambapo watu wameka viosk na maduka lazima zitafunguliwa na kazi hiyo inaanza leo hii. E wuoth ma watimo e moko kuom kuonde ohala ma Nairobi, ahinya to Grogan, johala ywak ni paro mar darogi ok liu kendo winjo ka upachgi mondi. Sakaja anasema tuhame hapa. Yeye Sakaja amesahau ya kwamba sisi tulikuwa na kiwanja hapa. Ile tuliwachiwa na mzee Moi. Tumekaa hapo kutoka wakati wa Moi mpaka wakati huu. Tumefukuzwa pale wakauza kiwanja. Tumekuja hapa. Haya. Tumekaa hapa, tumejishikilia hapa, tena wanasema tuhame hapa na watuonyeshe mahali tunaenda. Tunaenda wapi? Wakishaingia kitu wanafanyanga ya maana ni kuja kutugongea biashara. Wanakuja kutubomolea, lakini wenyewe kuja kutusaidia kwa katika kama huu hakuna. Hii mtu angetengeneza angeweka mchai, hata angepea mchai na atengeneza vinyali tengeneza huko chini. By the way, nashukuru sana President Uhuru, alikuwa na akili kidogo juu alitutengenezea barabara, akatutengenezea daraja pale. Licha ya kwamba hii ndio hakuguza. Kagi koth ma osebedo ka chwe, gikoni giseyudo lal maduong' kendo mwandugi okethore ma okusre. Kae kurango building ni nitie go down ye kanyo mikete geche mek dhano. Kwa tiyo to geche dhano wakano kanyo. Sema wasetiyo bwakano gari ma ng'ato kanyo kendo pio dhie asara en kuom mechanic. Nwachi wadhi lose kuro gu peswa. Ng'acha ong'e gachi oket kama safe. Sani kaka gini tero waga asara. In a lot of money and billions and millions of money because engines money ye kagi give us a lot of money. To oken go down nikende. Kichako kanya ka piny. Koro piny to ging'eny koni tinyalo na chiel nikende. Koro go down ging'eny kech pini biro ga botur nyaka gate bodonji e kuro. Ketho engines mang'eny ma in a lot of millions ma wadhi asara kae higa chiel. Kaluwore kod rameny mar chal kor lwasi, koth pod biro medo chwe juma ni alwora ma Nairobi kendo ma owinjoru tich mar sirikand kaunti ma Nairobi mondo dinne ji manyalo medo wito ngimagi nikech oula. Judith Omondi, Ramogi TV. Jodak mahao 300 Sangorota e sub-county Manyakach e county ma Kisumu odongi midhiero bang' oula mapek mokel gi koth mosebedo ka chwe pacho ka ywero kuondegi mag dak kendo ketho mwandugi mathoth. Riwruok mar Kenya Red Cross to kod chenro ma osir gi jalendo Trevor Ombija ocholo negi konye kinde mapek pod nitiere. Kauna tieno negi ler mathoth. Kuom thuolo maromo juma achiel gi nus, jodak gi Sangorota osekadhi achiedh nade miwuoro. Tok wito mwandu kendo udi bende oula oseywero. Kaluwore gi koth mapek ma osekelo midhiero. An ge shida maduong' kabisa nekech watuo sani malaria ni e piny omako ji nekech pi mang'ich. Sikul mane ji odhi ojotie onge. Kanisa ma ji odhi ojotie ni kanisa ni tin kabisa ting'o dhano malara 10. To jomodongi te ni e kor gweng'. Kwa kanisa yetu kwa watu 20, kwa kanisa ingine pia watu wako. Kaka yor temo reso jopiny alworani,
Riwruok mar Kenya Red Cross kod jalendo Trevor Ombija ne ochopo mar chwalo kony ka okalo e tudruok gi tend gweng' makono. Ma otelne gi Ruoth Seth Oluoch Agwanda. Pi nopong' juma achiel mokalo ma pi nopong' obira matek dichiel ma nodaro ji kendo ji nodaro ji mokalo 800 mokwongo. Puothe mokethore chiegni ekas mokalo 3,000. Sama wuoyo kodini Trevor Ombija ma jalendo ma bende geto kom manyaka higa 2027 higa manyien. Obendo biro gi joge kendo kelo kony mondo one ni to jowagi nyalo konyore nade. Sani wantiere Nyadina Chiefs Camp West Nyakach. Wabiro konyo joma pi nodaro e dho nam ka to gi area makaini. Kaka Trevor Ombija Foundation program mokwongo motimoga en mar konyo jogo man gi chandruok. Koro sani chandruok man godo e Nyakach ka en ni jowa mang'eny pi odaro. Koro kawuono kung'iyo batha kata ng'eya ka to wakelo kony kwakeloga to wawuoyo gi jogo motudore godo makonyo oganda kaka jo Red Cross. Wantiere gosiepewa bende mantiere sirikal kaka Ray Omolo to gi jo sirikal gondo be giwegi to gi patron mar Trevor Ombija Foundation ma en Trevor Ombija. Nitie kony mokelo kaka sani wantiere gi gige tedo, wantiere gi blankets, wantiere kod chiemo mogo be wantiere godo. Then jomoko be nitie mwadhi miyo pesa moro matin mondo gichak godo kaka ginyalo dak. Jodago opwoyo konyruok ma giyudo ka gimedo jiwo oganda kod sirikal ores gi midhiero ma sani okwakogi. Tang'a mono sirikal ma marwa ong'e kuonde mwadake to gima kama endi timore. Ano gimoro amora odhi nyaka onget nyaka sufria. Akwa sirikal kaka Mama Agnes Olima bi dalana Kamgan village mondo bine kama dake. Wadwaro ni sirikal okonywa e Daix. Jo South Nyanza, jo Homa Bay County nosechako gero margi. Gin ready madhi tieko. Wan korwa koni Kisumu County onge Daix. Carolina Tieno, Sangorota, Nyakach, Kisumu County. Kwa Nyakach nyakor mgajwang odoge kaunti ma Nairobi kama laktar Job Obwaka kod apisas mamoko adek mag riwruog lakteche ma pacho ka owe kod rambun bang' magi kendo mano ochwal gi e doho kitudo kod mibadhi motenre gi telo mar osiptal ma Nairobi Hospital. Giduto gikwedo ketho duto matudo gi kod kawasoya kod rem chwalo oboke mag omenda ne jandik riwruoge. Kinde chwalo gi e doho ywaruok no bedo bang' kinde machuok kalore kod deko chwalo gi e nyim jang'ad bura kuom thuolo maromo seche 6. Haja yetu ni kuhakikisha kuwa dignity ya daktari imetendwa na kuwa haki yake haikiukwi ama his rights is not being disregarded wakati ambapo kuna orders ambazo zinafaa ziangaliwe. We know there is no file before you, but we know that even without a file, you have the authority over these presence on matters of criminal practice. You ask the OSPD in charge to appear here and explain the circumstances of how they are keeping people and who are doctors and lawyers inside a booth of a car. And if that cannot assuage our concern, Your Honor, let's walk to the car park where these four are. That's Section 692 of the Companies Act. The maximum fine for this offence is a fine not exceeding 200,000 shillings. We can come back within the next 14 days. For those reasons, I have allowed personal bond of Kenya shillings 5 million with the 2 contact persons, and that the accused should attend court without fail when required. Jatend migao mar thieth Eden Duale okwedo rumbi ne jatend piny Kenya William Ruto chano kawo kar thieth ma Nairobi Hospital. Duale mane loso Mombasa koni chenro magin godo en bero kar thieth no mokone giseyango ni ntiere kod weche mag mibadhi. Telo marach kachiel kod rem chulo osuru e kin mamoko. Telo no mane olosi romo mano kelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth koni giseyudo ng'ur mathoth kowuok e kar thieth no. Gino magikoni osebedo kango ko chenro mag chiwo thieth ne jotuo. Ne bende okoni osegolo chik ne riwruog jochiw thieth mar KMPDU mondo mi otim nonro matut ewi kaka itawo chenro mag thieth e osiptal ma Nairobi.
Okoni oseyangi kendo oketi rang'iny mag ute thieth ma ok ta chenro mekgi kaka owinjore. Us is facing serious financial mismanagement and bad governance. That is the reality. Let us not bring politics, let us not bring other issues. And again, it is facing very serious clinical governance. And I have directed Kenya Medical Practitioners and Dentists Council this morning to go and do an audit of its clinical infrastructure. So we are protecting Nairobi Hospital, whatever people will see. Around December, the private medical insurance in our country blacklisted Nairobi Hospital because of this bad governance. Very long-serving doctors, I can name them, who operate in Nairobi Hospital, have sought the president's intervention. They have sought my intervention as a minister. They have sought the intervention of the president on a number of times, including last week. And the government directed investigation authorities to probe the ongoings at that hospital, from bad governance to tax evasion to corruption and many, many things. So neither the president nor the Minister for Health nor any government official has any interest. Our interest is only one. How do we preserve the first-class national and regional health facility that is in our country? Jatend piny Kenya William Ruto owuok tung' mosuo kod mana en jalupne Rigathi Gachagua kaose kendo koni nodhi chao KPC nikech timbe ni maricho kod mibadhi kanyakla kod timbe mag nyayo akwede. Ruto notele sidho dongruok himbo mar piny Kenya okoni obiro yombo kweth makweda sirikal e yiero maduong'. Wadna Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En mende siasa mane ochuo chieng' e kinde limbe jatend piny William Ruto imbo mar Kenya kochake kar chung' od bura ma Matayos. Busia hoye! Ka ema Ruto obara gwate wi mane en jalupne Rigathi Gachagua kose ni ne oriembi kum timbene maricho mochido kendo magalagala. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Busia, mkipima wale watu yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni muizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Jatend piny osoko kulundenge kombe konyiero kweth maketo sirikal tesre. Ruto oko ni juditogo ni moko kuomgi ni kod chilo mamienogi kata bang' wuok e apisi. Wale wengine walijaza watu Rivayala, saa hii wanatuletea Kisirani. Hawa watu sisi tutawamalizia asubuhi. Wakiendelea vile wanaendelea, tutawamalizia na breakfast. Hata hawawezi kufika lunch. Ninyi mnanielewa jameni? Ruto onyiso nyadhi e tijene e kinde osidho gedo mag ute manengogi ogonyore na sewa e kod chirni manyasani e Budalangi, Ikolomani, Matayos, Mahala e kinde mamoko. Wale majamaa, wale wanajifanya wanashindana na sisi, si mumewasikiza? Mambo yao ni matatu: Kasongo, must go, one term. Mimi nakuuliza wewe, hiyo mambo matatu wamesema inaweza kujenga barabara? Wako na mpango ya stima? Wako na mpango ya ajira ya vijana? Wako na mpango ya maendeleo? Agenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ama mmesikia wako nayo? Wako nayo kweli? Sirikal bende otengo menda ne yore kaka Mamudere Okando, Siopot, Nangima, Malinya Eregi kod Chavakali. Iga hoye! Na Musira e kind mamoko. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza hii barabara zenu, ipite mpaka ifike Malinya. Hiyo barabara tunaanzisha leo, tumewapatia bilioni 1. Ndani ya mwaka moja hii barabara itakuwa ya lami. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Ripona mar Walter Nyambaga tero wa yomo kungonya kurom gajuang chendo era many pinya ro kamana hinya ko medo ketira mo TV dakika na par ko daboro bang sa chela midhiambo neno kanyo ote mar Pastor Collins Odindo wacho ni entiere kodwa chenro wacho ni sirikal okete chenro maber ne oganda e sama koro koth ng'eny. Wacho kanyo bende ni pochi pak ne jatelo kendo jalendo Trevor Mbija kuom chwalo kony ne oganda gin kanyo gi Daniel kod David e county ma Nairobi. Jakiranda Luoch wacho ni entiere masira ng'eny sana. Wacho ni masira mar olathoth dala koni nyaka Nairobi oworo sana. Mwalimu Joseph Oyo japuonjini mar kanisa Kopere wacho kanyo ni gavana ma Nairobi mondo miotem mana konyo wacho ula okwanyala chaje nikech joluo nogongero ne gima oa e polo ok yal. Koro wacho ni ok dwa ng'ad bura wala mondo Nyasaye ema mondo mi okonygi. Neno bende ote ma Samuel Halima mano engineer Frank Machone Mombasa wacho ni entiere kodwa wach mar oula moko ko piny Kenya ne dwaro lamo. Wacho ni jachien chal ni goya sumbi. Wacho ni waziri Wandai kao mos mage. Ne awuoro wacho kacha ni entiere kodwa e yo mowinjore gin kanyo gi hoya motomoto. Wacho ni siasa semana chuo chieng' yao tek matin mana ine owuor kanti Kisumu imoso mama mano hoya motomoto hoyo matin ma en rameny pinya korom gajuang pod wantie kod mathoth med chwalo ote magi lai en area dek auchiel nono wantie live kaja Facebook Ramogi TV ke imbi mar X mene wantie Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wadogo gi mathoth ma en rameny piny. Kautulo mwachiwoni mondo inyiew mabede wa enengo molwar. Ok mano kende, ibodi mabede wa enengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe iniwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo enengo maslimia dek gi 53 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo enengo maslimia dek gi 70 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete wenyeo kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moramora bende nitiere. To ka ibiro ikawe iniwuon tibo kungo mendo mathuth kendo ibo yudo mabete wenyeo kodwa e busi chariyo kende. You are told Sunday Namar 0722638383. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida chief en ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Sikasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakorom gajuang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Duol mochung' ne ratich oganda e pacho ka KNHRC gi kamati mar Cointen koro siemo wang' josiasa ma pacho ka ni owe donjore kod wach mar chulo oganda manoyudo lal kinde ng'anyo mosekalo kokalo kuom jakom mar KNHRC Clarice Oganga
gi jalup jakom mar Kointen Javas Bigambo gilero ne gidhi nyime mar loso chenro kaka oganda go biro yudo chudo kapok ochopo dwe mar 6 higani. Gilero ne gikwayo anyuola duto manowito jogegi kata manoyudo hinyruok mondo mi ochop machwalo nonro moduto mabiro konyo e chudo mar lal makamago. Chak juma mokalo, Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni sirikal biro kelo tenge omenda maromo $2 billion mar chopo dwaro mar chudo makamano. Eleza wananchi wa Kenya kwamba kamati imeweza kuafikiana na tume jinsi ambavyo inastahili kuelekeza masuala ya kulipa fidia, na mwenyekiti pia ameweza kueleza kwamba wanaona kwamba kabla ya miezi 3 ijayo suala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha swala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. At the end of this process, we will submit a list of people who we have verified their information, and we will also submit a guide on how compensation should take place. So on top of the reparations framework, we will have a guide for how reparations should take place, and it will have the list. It will also have a proposed range of amounts to be paid to each victim based on the injuries they sustained or based on whether they died during the protest. Jogo mochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay dwani chenro mar puro chele masani sirikal dhigo nyime alwora mar kar thidhna ma Hondago e kar chung'od bura makara chuonyo tayo makare kendo mondo mi odonjre gi kar thidhna no manyalo miyo winyo ma osebedo ka jote dar chuth. Alabich nigiler ko e kaunti ma Homa Bay. Hondago mayudore ka chud bura makara chuonyo ne sirikal yango higa magana 1997 kaka ka rito winy kendo e kinde machon winy mag flamingo nosebedo ka jote kar thidhna no. Sirikal mamalo kokalo duol mochung'ne dongruok e alwora mar nam Lolwe Lake Basin Development Authority gisani dhi nyime gi jiwo motegno pith mar ochele puothe mokiyo kod Hondago gidwaro mating'o malo pur mar ochele e bwo chenro mar kepie puothe mar Kimera Oloch. Jogo mochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay hotelegi ijakom alwora makare CBO Willis Omulo jo sirikal nigi doko ni chenro mar pur dhi nyime alwora mar Hondago to kar thidhna no kik donjruok go manyalo miyo winy mosebedo ka bworo kanyo dar chuth. Nwa biro mondo identify gaps, alafu gaps gi wang'i kaka onego bed ni wadino gi mondo walosi a healthy coexistence mar development gi environment. Communities okopuro wetland, communities opuro puothe gi giwegi. Kenya en achiel kuom pinje mane ne odonje wach mar rito kode thidhna under Ramsar's Convention. Kendo under Ramsar's Convention wacho ni kwa rito thidhna gi to waduoko atamalo mek hinyruok me kor lwasi piny. Koro mane momiyo nwa bedo piny kod jopur kod stakeholders mondo ng'ato ka ng'ato gi lonyne wabi mondo wakonja piny mondo ging'i ni to kata kobedo ni wachako timo pur ei puothegi motenore kod Hondago wetland to gin gund pur mage mondo onego bed ni gitimo, to ere kaka onego bed ni gitimo gi mondo kik gikel hinyruok e kindgi kod alwora. E romo margi manokelo kanyakla jopur me alwora no wacho ni ka thidhna no onego med riti kaga jiwo jopur mane omi thuolo mar timo puro ochele alwora ma Hondago mondo kik donjre e thidhna no gi puro. Conservation is not a single person's work, but it requires a collaborative engagement, and each and every person has a role to play. Cranes are important in the ecosystem. They are keystone species and they are indicator species of wetland health. So whenever we see them in our wetlands, it indicates that that environment is good, and so that is why we need to conserve them. Ruoth magweng'o no kaachiel kod moko kuom jopur mano yoro e kinde romo makamano ne ok ne dwaro nitie mondo mi jopur tiegruok makende e wi kaka ginyalo rito winy mabiro thidhna no e kinde ma gidhi nyime kod pur e alwora no. Gima timore nikech kaluwore kod winy nikech pod ng'eyo mang'eny onge kuom winy, pod ibiro med puonj jopiny mang'eny kuom winy mondo koro gibed gi ng'eyo no kato gi ng'eyo kaka irito winy, at the same time bende gipuro, koro gipuro to winy bende nitiere. Kendo gipuonjowa matut gima onego watim gi gima ok onego watim
mondo ngima gigo dhi nyime to agriculture wabedo dhi nyime. Puonjowa kaka wanyalo dak kod gigo sama koro pur gini. Omiyo tich makanyo to dhi nyime koro wawinjore kendo gibiro duogo mondo kaka maendeleo makanyo dhi nyime obiro bedo ka gibe ging'iyo kendo gimiyo wa advice mondo gik manyocha nitiere kuonde chon kik wawitgi kendo kik gilal to kata kwa pod wan kodgi kar site mar tich kanyo to wadhi mana kodgi maber. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Alvin Halukwe majadak Njiru kaunti ma Nairobi holoyo mohingo milioni 2 e tugo mar jukwaa la shabiki.com e tugo mong'ere kaka JetX. Halukwe man jahigni 26 wacho ni lochne moyudo kokalo kuom shabiki.com dhi konye chopo lek mage. Ojojo tugo mag shabiki.com mondo mi odhi nyime kod tugo makamano. Sasa pesa vile nimepata nilikuwa na hesabu kwanza nilikuwa chini lakini nashukuru. Juu sasa naweza kuna biashara nilikuwa nataka kuanza, sasa niko na capital na nirudi shule pia. Nilikuwa nimeacha kidogo lakini sasa naweza rudi. Mago mag tuke club mar Gor Mahia no tengo jolweny ma Ulinzi FC gonde 3-1 tuke adhula lig maduong' pachoka loch maketo fuok e kindgi gi FC Leopards nyaka points 10. Shabana ma osebedo gi season makare pok oloyo tuke gi 2 mokalo tok FC Leopards goyo gi gonde 5-1 ka odira mokalo. Kariobangi Sharks bende no wuotho kuom gi gonde 2-1 e lap mag Gusii Stadium chuny boma ma Kisii. Shabana omako thuolo mar 3 e chung mar league points 3 tok Leopards momako thuolo mar 2. Sofapaka geno margi mar dong e league duono kanyaka sane gi mako thuolo mogik gi points 14 points 5 tok Ulinzi Stars ma bende chuny gi gudo kendo nyalo dok e lumpo ne ok giloko duoko margi tuke modong. Rigotieno Mundi kwake Brian Michira nafasi Brazil bado. Kocha mar tim maduong' mar volleyball mapacho ka otimo welo mawie mar jotugo 25 mabiro manyo tiko tuke mag pinje Afrika mabiro timore kind tarik 7 nyaka 21 dwe mar 9 e piny mar Democratic Republic of Congo. Timno oting'o jotugo 9 moluongi kuom mokwongo kama oting'o Felix Otieno, Felix Ogembo, Amos Kerani e kind mamoko. Jotugo mantiere kod lony bende okowe chien kama oting'o Simon Kosirai Kiprorir, Enoch Mogeni, Nicholas Matui kod mamoko. Timno koro igeno ni dhi chako ikruok margi ne tukego mag manyo tiko ma idhi tuge kind tarik 1 nyaka 5 dwe mar 6 ka loch biro miyo gi otiko mar yore tuke mag pinje Afrika dwe mar 9 higani. Gikanye mwatieke wechewa manyien. Gordon Jakopere wacho ni entie mlolongo to kama na henya wacho ni entere kodwa hechendo moso Tati Karungu Tati Karungu Dadi Zakaria Bete Charles wacho kata ni entere kodwa entie Karen wacho ni Trevor otimo maber kuom nyiso hera ne jogo manoyudo shida. Oneno wechegi ka entere Karen kaito wacho oneno kadhi odhi loko kuro otero nyaka chaya. Martin Odera wacho ka ni entie Kericho County Chesegot kaito Gumo Junior wacho ni Kenya yepe jijo kaka ni kacha wacho ni entere Koyo kaito wacho ni beta serikal bernde wacho ni Koyo pek oko manara menpen wayo matinya kuranga jok na singo ni twaki Morris Anyango en apisa mar Kenya Red Cross bade ma Kisumu wadhing'iyo ni to chalo nade wechego makonyo gande kine mag midhiero kaka wuono nyakoranga jok neno ka jare howi to ngima kaloge sienyruok mar ot mano otimore kama ne imuke ute mabende ni golo mondo mi owuok kanyo mabende ula nyalo kaw gima yot kendo nyalo kelo midhiero ne oganda. Wadhing'iyo to genikruoge mage moseketi to gin
nade yore magi tago do chenro mag reso oganda en twak maduogo bang' dakika machuok kendo omiyo kik idhi mabor. Wasebedo jaloko Benda Phillips waduogo e twak mar Rameny Piny ma en Ramogi TV. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo lokoni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich 2 saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Ere kaka bo wacho ni anaserito odiochieng'ni ahinya. Anaserito ahinya odiochieng' ma in gi Rajibu biro duogore. To ne Nyasaye otimo hono kawuono. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie.
Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' Tich Ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'ti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' Tich Ariyo ka Tich Ariyo, nyakumunga juang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni gwendo to michope gweng'o. Molino yo, jogo nyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich Ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chieng' Tich Abich ka Tich Abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjo ni timo Ma en Makdani. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma Tich Ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency
and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chendo mar amany piny kama wadwa twakie gi wendowa makawuono ma en Maurice Anyango en apisa mar Kenya Red Cross bade ma Kisumu. Wadhi ng'e nyakorom Gajwang' kotenre kod wechego mag reso oganda kod mwandu bende gisebedo ka gitimo. Iseng'iyo ni koth mapek osebedo ka chwe pacho kama ngima ka bende en koth mosekelo midhiero kendo kata lal mar ngima nyakorom Gajwang' pod wa oro ote mag kuyo kod hocho ne anyuola kod familia mago mowito jogegi masirano. Abende sane kawuono bende no kelo tho mar jomoko ariyo mano otho kotenre kod sienyruok mar ot kata ruomruok piny mar ot nyakorom Gajwang'. Wadwa twak gi Maurice Anyango kantie Kisumu Kisumu. Maurice oyimore mo nyakorom Gajwang' kapok achako twak marwa mar amany piny machiegni. Erokamano ahinya. Machiegni ramany piny iswani to sani piny chal nade? Ang'eni oganda nitie kod pinje mopogore opogore ka bende pod giwinjo ka nitie gi ng'apod timore nyaka sani kigo wang'i tarubin mari wacho ni piny chal nade kotenre kod midhiero ma okel kod holano. Kaka wang'iye kendo kaka osebed kiwacho gi jogo mang'iyo lokruok mar kor dwasi wacho ni e dwe ma wantiere dwe mar 3, 4 nyaka 5 wadhi yudo koth kendo koth mang'eny ma onego bene jothuru aikore ne. Thothne koth ma bende waseyudo ka biro kendo e yor oula en koth mosebedo ka chwe malo Nandi, Narok to kendo Kericho. Miyudo ka pi osebiro mang'eny ma ochapo jogewa modak kuondego ka gin kuonde machalo kaka Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya bende nyicha ochapo matin. To thothne chutho en ni wach ni no wach chon kendo wayudo ka tudruok ka gi kacha omiyo jopiny osekonyore kendo gi wach mane giyudo ne yo makare. Erokamano. Rokamana ahinya yiena mondo mi puoch gi pak e lo tim maduong' mar Kenya Red Cross oseneno ka owuok oko kendo reso oganda e kindego mag midhiero. Nyiswa ni to seche ma midhiero owuok Maurice gino okenge mage mokawo mondi kapok uchako chenro mar reso ji kata ere kaka uchano chenro magu un kaka jogo mar reso oganda. Ng'eyo ni nitiere simbe migoyo kon gi kocha kata kamano weche gi uyudo nade, tudruok bedo nade kaeto uchopo nade kuonde mirese oganda? Nitiere jogo mosebedo ka wacho ni gin kuonde ma gintie samoro pok geno ka uchopoe. Chutho wach ni kane ose wachi gi jogo ma ochung' ne ng'iyo kaka kor dwasi chalo ma gi dho Kisungu wacho ne jo Meteorological Department ne gichiwo
ne gichiwo wach ni kendo ne giwacho ni koth biro ji mondo ikre. Wan kaka Msalaba Makwar ne watemo matek ne wach ni wang'eyo ni ka wamiyo jowa wach e yo makare kendo e yo machon to chutho wach ni nyalo miyo ji konyre kendo res ngima margi. Wan ne wachako timo gik miluongo ni preparedness, ikruok kapok masira mar oula mar pi ni ochopo, kendo e gwengego mane owach ni oula mar pi dhi hinyogi. Magi ne gin gwengewa duto 6 mane kaunti ma Nyanza kendo gi kaunti ma Western manoting'o Busia, Kakamega gi Vihiga. Chutho ne giwacho ni Vihiga, Kakamega, Nyamira gi Vihiga ne nyalo bedo gi pi mang'eny manyalo bedo kendo kelo mudslide, nyiso ni ji ne nyalo hinyore e yor makamano. To kendo nwaneno ni jogo mane odak but aoche ne waoro gimiluongo ni terror messaging. Terror messaging ni ne watudore gi migawo mar Safaricom mane waoro ne ji 7,000,000 Kenya mangima, ma karwa ma Nyanza ne achiel kuonde mane waore oteni. Kendo nwayudo ka oteni nomiyo jogo koluwore gi committees mane gweng' disaster committees gi provincial administration ne ji oikore makare. Omiyo yudo ka sani kata ji nohinyore tiyudo ka thothne ji ne nigi wach kendo ne giketo okenge ma nyalo konyo gikgi mondo kik dhi gi pi. Mak mana ni yudo ka koro puothe mang'eny emane pi koro donje kendo ketho cham. Koro magi kosetimore to koro wan gi gimiluongo ni life saving interventions, niwach koro ji pigni osehinyo ji. Koro watudore gi jo sirikal gi migawo mamoko mondo watem konyo ji. Gima duong' ahinya ni watimo coordinated approach kendo watemo konyo gi, niwach ka ng'ato pi odaro kare tiere gigo ma obro dwaro ni mondo yudi kaka luwore gi waluongo ni non-food items. Magi koro wamiyogi kendo yudo ka seche makamagi tuoche pi bende bedo gi contamination. Koro puonj kendo gichiwo yedhe mag pi gikonyo mondo koro thoth tuoche kik donje e family, niwach magi nyalo hinyogi kabisa. But wan kaka Msalaba Makwar ne wakawo okenge kendo watiyo matek gi community ma waneno ni ka wachopo kama wantiere kendo jopiny ne nigi wach ni e yo makare. Erokamano ahinya. Kapok okawo okang'no mar reso oganda, iwacho ni nitiere ndalo mane okuongo gol report gi migawono marango lokruok chal kor lwasi, mano Meteorological Department, kane be ginyiso ni koth biro chwe mapek. Bende nitiere yore mukawo kata migepe mukawo mane oni oduoko piny kethruok minyal kel kod koth mapek ahinya to kutiyo kanyakla gi oganda, koso en mana seche ma midhiero osetimore koka thothne uthoro donjo? Bende nitiere kapok midhiero gi obiro, bende nitiere chenro muketo makare mane oni utiyo kanyakla gi oganda maduoko piny kit midhiero manyalo wuok ponono ni koth mapek ochwe? E seche ma koth pok ochwe kendo pi mar oula pok obiro, watimo gimiluongo ni anticipatory action. Anticipatory action tiende ni wabet gi jogo ma ni kuonde ma waluongo ni hotspot ma pi nyalo hinyo ndalo ma koth chwe matek kaka ma, kendo wabedo gi puonj mopogore opogore kendo wabedo kendo wapuonjore ni to ka kodhni obiro to wanyalo timo evacuation nade mondo wakony jowa. Chutho kwang'iyo to gini osebedo kokonyowa matek moloyo kinde machon, niwach koro jopiny nigi teko kendo nigi lony mar ng'eyo ni gini kabiro to watimo kama kata kamacha. Kendo wayudo ka Meteorological Department osebedo ka chiwo advisories week ka week, makendo maendi watemo chopo kaka wachopo e radio kawuono, e TV bende wadhiye mondo wamed puonjo jopiny mondo wach ni omed landore. But wan gi community through the disaster committees watimo puonj sechego ma masira makama pok oyudore. To koro ka masira cha yudore, jogo ma gin jo community gin first responders, koro watemo miyo gi kony
kaluwore gi puonj kendo gi yo maginyalo timo kaluwore gi magi. To kendo wayudo ka thothne go mbaka gi jopiny kendo wan kaka watiyo kaka duol bende wachwalo ne jogo ma ochung' e sirikal. Iyudo ka kuonde kaka Kisumu County, sirikal mar county notiyo matek ka yawo dho aoche madongo dongo mane nyalo kelo midhiero mar pi mar oula. Kidhi Homa Bay kocha tich moro bende notimore yo Sodo kocha makata yudo ka sani pi ohinyo ji to ok ohinyo ji kaka thoth ji ne hinyore chon. Busia kidhi kamoro kama ni Budalangi yudo ka national government bo notimo gibiluongo ni gero dikes kuondego ma ne pi thoro yoro kendo chandogo ji. Koro yudo ka magi jopiny osebedo ka wacho magi through anticipatory reactions to kendo wago konyo gi go duol kuondego mopogore opogore mondo pachgi niwach gin ema ging'eyo kaka pijni hinyogi kendo gin gi rieko mopogore opogore kaka gini nyalo geng'. Erokamano. Erokamano. En gima ber ni uwo go mbaka gi oganda mondo mi uwinjie pachi kotenre kod dwaro mantiere mar mondo mi konygi kinde midhiero tucho. Kata kamano wasewinjo mbekni kigoyo ni samoro jopiny ma ok dwar kony anya to jogo modak kuonde ma ichich ni oula nyalo muomo samoro nyisgi ni gidar to gitamo ni kae mane wachako dakie kane kwerewa ni nonyuolowa. Omiyo ok wang'eyo kumoro amora mwanyadakie kopogore gi ka. Ere kaka ubedo kodgi gi mbaka mane onego utimo ikruok makare kodgi kendo bende uwinjoru kendo wuothe tuch achiel mane oni utiyo kanyakla mane oni oula ok oketho mwandu kendo ok ohinyo ngima oganda kinde ma koth chwe mapek. Erokamano. Goyo mbaka gi jopiny osemiyo wabedo gi weche ma nyalo konyo gi dongruok. To en adiera nitiere kuonde moko mane ji wacho ni ka ok wanyal dare, ka ok wanyal wuoke. To sani wayudo kaka wamedo go mbaka kendo kaka gihinyore higa ka higa. Jogo mane nigi kuondego ma ginyalo dhiye iyudo ka gin gisekawo okang' makende kendo gisedhi kuonde mamalo ma pigni koro kenygi. To en mbaka ma pod idhi medgo niwach en gima ji nyaka riwre duto sirikal mamalo kendo sirikal mar county mondo ng'e ni to en kuma nade ma joge nyalo dhiye ma ok nyal chandogi. So sani wach moro ni ok wanyal dar niwach mae kuonde mane kwerewa oike, wachno sani temo ka gima rumo ma gin bende kidhi wuotho kendo kigo kodgi mbaka. Nitie jogo mosebedo e kambi chakre higa 2019 kendo gima osebedo ka hinyogi en ni pi nam noduogo mokawo puothegi ma kendo koro kama ginyalo dhiye koro onge. Koro en mbaka ma pod imedo go kendo wach ni gin gima jopiny oseyiego ni ka giyudo kumachielo ma ginyalo dhiye gin tayari mondo gidhi kuondego. Koro en mana mbaka migo kinde ka kinde kendo sirikal mar kaunti gi sirikal mamalo en gima ging'eyo ni pachgi kendo gitemo ng'iyo gini e yo matut. Wach midhiero ma kama en midhiero minyalo kony ka ok oriti mondo midhiero ni obi oyudwa e seche ma kama. Erokamano ahinya. Kinde ma ugoyo mbaka wasebedo gi penjo mathoth kutenre kod wadar wadhi kanye. Magi be penjo muromo godo kinde motimo twak gi jopiny. To ere duoko ma umiyogi mar ng'eyo ni to wadar wadhi kanye. Ma en penjo ma wathoro yudo kata e studio kae. Morris, nyiswa ni to ka bedo nade? Erokamano ahinya. En penjo mosebed ka ipenjo kinde ka kinde to watemo bet kendo gi jopiny niwach jopiny emong'eyo kuondego moting'ore gi malo gi kuondego man mwalo. To iyudo ka sani king'iyo plans mantiere gin kuondego ma gise yiero ni ka gimasira ma kama otimore to wanyalo ringo wadhiye. Iyudo kaka kuonde moko kaka Homa Bay oula mar pi nohinyo ji kendo niyudo ka nitiere kuonde ma giringo gidhiye kaka skunde kumoro kaka Osodo Primary School e kuma ne giringo ga but sani nwach somo pod dhi mbele. Koro nitiere kanisni moko abich ma bende oyienegi mondo gidak kanyo gi jota dak matin ka masira ni dok chien. To en gima nyaka kete e mpangilio maber
gi jogo duto matiyo ne oganda piny mondo wang'e ni en kuma nade maka ji masira makama otimore to ji nyalo ringo dhiye. Kisumu County nigi evacuation center ma bende ong'eyore, koro yudo ka thothne ringo kacha yot. Koro en gima ji pod bro mana kwayo mondo med tudore gi jowetegi. Yudo ka jomoko bende piyo daro nwach koro wadgi moro ni e got matin, koro dhi okwayo jot kacha. Koro en aena ni nyaka koro ji riw paro mondo jong'eni gin kuonde mage manyalo ringo adhi, lakini designated areas ma ji onego ringo dhiye en gino manie mpangilio. Wan kaka jo West Kenya Humanitarian Hub ma wan an achiel kuom jogo ma nie burano, watemo ng'iyo mathoth ni wabed kendo wabed gi ikruok machon ma ka gima kama otimore to yudo ka yot nitiere ka jogo ringo dhi kuonde ma idwaro ni giringo gidhiye mondo giyud kony matin seche ma masira kama oyudore. To kamano ahinya Maurice, nitiere kuonde mane chon nokawo nyaka duol miyo moro mane Abudalangi, sirikal saidia. Inyalo paro kane en higa ka higa na ywak ni kono, kata kamano sani oganda penjore ni to ywak makama poko chako winji kendo. In apisa mantiere West Kenya kata imo mar piny Kenya ng'eyo ni untiere kod ng'eyo kotenre kod okenge mosekaw. Gin okenge mage mosekaw e gwengegi mane ne masira makamagi ok otucho kendo. Ka bende ma inyalo sumie paro bende gi counties masani neno madhiero madongo makamagi Maurice. Erokamano ahinya. Duond ma sirikali saidia en duond ma nowinjore kendo aparo ni kindego ni pod arawera mabot ten matin. To wayudo ka chenro osebete kendo kuonde mane pi inyo matek king'iyo kuonde ma Nyang'ande iyudo ka tich osebedo ka tiyore gi sirikal mamalo kendo gi sirikal mar county ma iyudo ka kaka pi ne nyalo hinyo ji ka ne onge ikruok machon kaka mono ket sani, iyudo ka dok obedo maber ahinya. Iyudo ka magi oseduoko teko mar midhiero ni chien matin mondo kik hinji. Iyudo ka kuonde moko kaka nasewacho mbele kanyo ne Budalangi ne gigoyo dikes kendo koturo gi sirikal mamalo, sirikal mar ma county ma Homa Bay bende yudo ka River Miriu malo kocha ne gigoyo dike mane gigo dike ka kilomita 6 koro dong kendo kilomita moko 4-5 kama mondo gitieki. Tiyudo ka midhiero ni kano biro to koro joma ne ni malo ka ne ok ohinyore ahinya kaka ne gihinyore chon, kendo namba mar joma ne pigni nyalo hinyo kinde makamagi ne dhi bedo mang'eny. Koro yudo ka en gima nyaka ket pango ma long term kendo mid term, nwach en gino madwaro pesa mang'eny mondo mi otime. To iyudo ka sirikal nigi chuny mar ng'iyo ni misira kaka magi ok otimore kendo ok ohinyo oganda. Puonj mwasebedo kwa puonjo jopiny e yo mar ikruok machon kaluwore gi pi mar oula ni bende osebedo ka konyo kabisa e yo mar kaka ginyalo resore kinde ma pi mar oula kama kobiro kendo omonjogi e yo apoya. Erokamano. Erokamano ahinya. Winjo kiwacho kanyo ni nitiere dikes mi osechak ger 6, nitiere 4 kata 5 mondo mi gitieki, to sa ma obire kinde ma nosegol report ni koth makama biro. Maurice, pachi deone sirikal dipo ni keto yomyom eneo ni oketo kenge makare mageng'o oula. Tiere paro mosewuok kanyolre mpogore motenre kod ka omenda keto kuonde mamoko ma samoro gineno ka ok ket mbele gigo mahinyo ngima oganda. Abro wacho ni ok anyal wacho ni nitiere yomyom mar sirikal, ne wacha ka nitiere romo kendo go mbaka gi jopiny kendo gi kwayo makende kaluwore gi koth manochwe higa mar 2024. Niyudo ka pi nohinyo oganda kabisa e counties mamagwa Nyanza ka kendo mane Migori, Homa Bay, Kisumu gi Busia. Maendi nobedo ranyisi kendo nomiyo kwayo makende nobetie
ma tijni nosechakore kendo nosetim kaka nyicha sewachono, emiyudo ka kaunti mamoko sani dekoro wan gi dhano mang'eny ahinya kata mana Busia kocha mane pigni kendo ula mar pi mar ula debe nosejore kaluwore gi kinde mar koth kaka ntiere e malo. Tiyudo ka wang'ni kata yala nyicho pong' ahinya modhi nyaka malo. Tiyudo ka noko donje mier kendo noko hinyo ji newach ikruok machon mano betie. Kisumu County iyudo ka ikruok mane oikruok chon ni oduoko ger mar pi mar oula ni chien, miyudo ka ok ohinyo ji kaka ne ohinyo ji chon newach koro pi yudo ka korengo kendo yudo ka korengo modhi odhi nyaka nam. Koro en ikruok ma serikal osebedo ka timo, ta en gima nyaka wadhi mbele gi timo. Iyudo ka chenro mar bedo gi dam maduong' Kurusoin Dam en gima bende serikal mamalo nigi mpangilio niwach mago gin gik ma kotim kiyudo ka chandruok kendo pi mar oula biro dok chien e gwengewa ma Kisumu. Erokamano. Rokamana ya Jojo Kaka en achiel kuom joneno magwa owacho ni wach oula pek kata wacho ni kendo konego okawe mayot omiyo onego ubed kod extension officers around kata wacho ni gabions onego ger chon ka ji pok olalo ngima wacho ni duong' kendo ok nyal chol. Kutenre kod wach mar Jojo Kaka no Morris, ang'eyo ni samoro apisas ma untiere godo kata kit kony ma ungo samoro ok nyal chope konde duto ma pacho kae. Ere kaka uyiero kama omiyo pek? Samoro koth mochwe Homabay gi koth mochwe Nairobi samoro nyabed ni romre, to kata kamano nitie kuonde mang'eny apisa magu onge. Ere kaka uneno ni to oganda yudo resruok kuonde opogore to tie maru e pacho ka chal nade? Ka en county ka county nigi apisa marom nade koso alwora ka alwora? Dobed ni ere kaka upogoru mano ni uwinjo report kendo uchwalo konye sama uwinjore kina midhiero kwako piny? Erokamano ahinya kendo mano penjo maber ahinya. Ada wacho ni Msalaba Makwar en migawo mano chak gi sirikal kendo ma omi tich mar kedo gi masira mora mora manyalo betie e Kenya ka, kendo wan gi teko mar tiyo gi sirikal mamalo kendo gi sirikal mar county. Wan kaka jo Msalaba Makwar wan gi offices magwa e county 47 e Kenya mangima, kendo iyudo ka wan gi jogo ma ondiki matiyo maluongo ni staffs, to thothne watiyo gi volunteers. Masani volunteers mwantiere go e Kenya mangima charomo volunteers 300,000 gi wiye, kendo iyudo ka chandruok otimore e kona mora mora e Kenya mwantiere ni, tiyudo ka jo Msalaba Makwar chope e yo mapiyo newach wan kuondego duto kendo wan e kor gweng' ka gweng' mar Kenya marwa ka. Kidhi Marsabit, idhi kumoro ni Ileret, ibo yudo ka jo Kenya Red Cross chopie e yo makare. Kidhi Turkana, Todonyang', iyudo ka jo Kenya Red Cross nitiere kendo chope e yo makare. Kidhi Mombasa, Lamu, koro wan kuonde duto. Emomiyo iyudo ka masira kata mono timore Nairobi, iyudo ka jo Kenya Red Cross no chopo e yo makare mondo mi ores ngima jogo mane ohinyore kaluwore gi gorok mar ot mano timore Nairobi. Wan kaka jo West Kenya region iyudo ka ne wan gi tich madhi mbele Migori, nwakonyo jogo gi pogo non food items, ne wan Homabay, ne wan Kisumu, koro wan kuonde duto, kendo mae teko marwa kaka jo Msalaba Makwar e tich marwa mwatiyo ne jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Ero kaka wacho ni utiyo gi counties ma pacho kaka achiel kod sirikal mamalo mondo mi uneni weche obedo kare. Ere kaka uyiero kit kaka kony machika ma bedo, nikech iyudo ka county ma Nairobi kuom ranyisi ne ogol nyaka jolweny mondo mi owuogi mondo mi okonye kunyo bugni.
Red Cross bende aneno kochopo kacha, mano Kenya Red Cross aneno bende kochopo kae, to bende bang'e kawuono apani ne en kawuono ne opichni mano okere gavana ma Nairobi kane gichako loso dundu ma bende koro gichako mar loso chenro mag neno ni pi oyudo kuma kadhe. Chenro gi opog nade Morris? Bende nitie chenro mopogi ne Red Cross kaeto bende nitie chenro ma koro weyo ni mato mar sirikal seche museromo kendo ang'e ni utiyo kanyakla, kata kamano chal ni nitiere lai moko mogor manyiso ni kaponi masiro nenre to ma gima ema Kenya Red Cross kawo to ma gima ema county kawo. Bedo nade ka? Rokamana ahinya kuom penjono. Msalaba Makwar tichwa chutho en konyo ngima dhano kik hinyre e yo moro amora ma masira oyudore, kendo en gima wasebedo ka watimo kendo joma moko matiyo kodwa ong'eyo teko marwa, kendo watiyo gi joma moko watiwan wawegi iyudo ka wabedo coordinated. Kaka Nairobi wan gi National Disaster Operational Center NDOC ma en emotimo coordination duto mag response ka en masira motimore okang' mamalo, kendo Msalaba Makwar tichwa maduong' ka wachopo kacha tiyudo ka watimo gimiluongo ni search and rescue, kendo en gima wabedo jowa obedo trained e ng'eny mamalo ahinya mondo tim, kendo county ka county wan gi jomiluongo ni Red Cross Action Team. Jogi gin 30 county ka county, kendo imiyogi puonj mar ng'eny mamalo mar konyo ngima dhano ka masira otimore kaka ma. Ti iyudo ka first aid, search and rescue, psychosocial support, gin gigo ma walonye kendo watimo kaluwore gi teko marwa kaka migao. Wan gi tracing ma bende watimo seche mag masira kama otimore, iyudo ka jomoko kong'eyo ni jowetegi ni kure, watimo ma mondo wakel gi kanyakla, kendo ka nitiere jogo molal, jogo mohinyore, to nitie kaka imiyogi wachni e yo mowinjore kendo e yo makare. Koro magi en gik ma ranyisi mag tich mwatiyo seche masira ma kama otimore. Koro wabedo gi jogo kendo wan gi more coordinated approach kaluwore gi tich monego watim kaka jo Msalaba Makwar, kendo yudo ka koro kochopo kamitimo hospital referrals to koro yudo ka E+ ambulances magwa tiyo gi ambulances moko mondo koro kwasetimo scene management and first aid, koro watimo referral to koro gitero hospital mondo gidhi gi hand over the qualified medical officers mondo koro dhi mbele gi konyo masira mar jogi kochopo kuonde mag thieth kaka mago. Erokamano. Erokamano ahinya Morris. Nyaka ne weche gi chakre ahinya te wala mano obiro makoro lal gi ngima ji mohewo 66, report moko wacho 69. En puonj mane ma isepuonjori maduong' mogik kaka apisa mar Red Cross e kinde gima bende oganda osebedo kaka dhi midhierogi? Gima sepuonjora maduong' ahinya ne lokruok mar kor dwasi, kendo yudo report ni koth nyalo chwe kendo kiwango mamalo manyalo chandowa, en gima nyaka koro wabed piny mondo wang'iye kendo matut ni en ang'o makelo wach mar oula mar pini ok ringe yo makare. Kendo maendi dwaro ni mondo koro ji obed piny kaluwore gi jogo matimo gimiluongo ni physical planning mar counties wa, kendo jogo matemo gero ute kuondego ma ok owinjore, kendo yudo ka magi gin gik ma nyaka ji obed piny mondo ji owache yo makare. Puonjruok kendo bedo gi ng'eyo mar jopiny ni gini kotimore en ang'o matimo. Thothne iyudo ka koth kochwe to wabedo gi haraka mondo wadhi wachop miechewa, to en gima debed ni akawo kata mana seche 2, seche 3, seche 4 ma ok adhi awuothe kata riembe pi mar oula man malo manyalo ting'o gari kendo ma ket ngimana e yo mokare
Koro en puonj ni nyaka wabed gi dok chien kendo wang'e ni wanyalo geng'o masira makamagi mondo kik timre kaluwore gi mpangilio mar waduto. To chutho en jopiny mondo ng'e ni pi mar oula kama kochwe waweye uru, obro dhi kendo wabro kala daraja cha yo maber maonge chandruok moro amora. Kata kana riembe barabara imanyo kumoro mabet ber ichung', kik wabed gi haraka kendo gi ng'wech makare, niwach iyudo ka pi mar oula machalo kama ok obede seche mang'eny, to iyudo ka seche 2, 3, 4 pigni biro bedo nosedhi kendo inyalo dhi mbele gi safari mari kendo gimani nyalo bedo makonyre e yo makare. Erokamano ahinya Morris. Bende hawinjo kiwacho kotenre kod lokruok chal kor lwasi kata climate change, gino ma bende koro osekelo koth mapek ahinya, kendo ka en chieng' tiyudo ka chieng' bedhe mang'eny ahinya. Bende nitiere yore mutiyo godo gi oganda maneno ni uloso oganda motisi ni uloso aluora, environmental conservation, kaneno ni oganda obedo kod okenge makare mag neno ni aluora magidakie obedo aluora ma olos makare, chenro machalo kaka mago mag pidho yien mondo mi one ni kata obedo ni koth chwe to kata kamano sinyruok mar lowo obedo kae, to bende aluora bedo makare kata obedo ni midhiero ma kamago biro. Be nitiere god chenro mag konyo oganda neno ni aluora margi orit makare kendo bende okaw okenge mag rakruok gi lokruok chako lwasi? Wan kaka Msalaba Makwar wasebedo gi puonjruok kendo gi kony, wasebedo kwa konyre gi jopiny e yorno mar pidho yien, kendo puonjruok ni to en ere kaka wanyalo rito aluora maber. To magi gin puonj ma pod wabodhi go mbele counties go duto ma waluongo ni hotspot counties, mondo wang'e ni kwapidho yien kendo kwarito aluora makare to en achiel kuom gigo manyalo konyowa kedo gi pi mar oula sa mobiro, mondo kik oridre mapiyo kendo e ng'wech mamalo, niwach koro yiendegi nyalo konyo kaka oridore, nyalo geng'o pekne cha mondo hinyruok mar dhano kik bedie. Iyudo ka wan bende wawacho ni nitiere gik ma jokuondego ma ji odake maluongo ni community ginyalo go mitaro gin giwegi mondo kik ritre sirikal, mondo sirikal bi en gino manyalo timo wuon, nyalo go mtaro e ode mondo pi kabiro to pi yudo kaka kalo e yo makare. Kik wadin kuondego ma pi ringe, niwach kwadino kuondego tiyudo ka pigni koro dhi chando ng'at machielo. Koro nyaka wabed kwa wang'eyo ni kendo wadewo ngima jowetewa kuonde mogo, kuonde duto mwadake, mondo konyruok obedie, niwach kwatimo kama to wadhi bedo kwaikore maber ne pi mar oula ni kik hinywa e gwenge mwadake. Erokamano ahinya. Thothne ka koth thoro chwe kae to bende awinjo kane iwacho kwachako ni nitiere jok modar odhi e skunde e kanisni moko, nikech sani nitiere chenro mag somo madhi mbele miyo skunde ok nyal bedo kanyo ma ginyalo jotie. Nitiere oganda ma sani odar odhi e kuondego mag lamo kata kanisni, kata kamano pile ka oganda ochokore kendo pi be nitiere mang'eny, tiyudo ka nitie tuoche ma samoro nyalo biro mahinyo oganda, tuoche malandre mapiyo, tuoche mikelo kod gudruok mar pi kaachiel kod mabende thoro ywayo tuoche machalo malaria nikech suna ohero kuonde machalo kod magi. Bende nitiere kod chenro bende mar puonjo oganda kotenre kod kit kaka owinjo bed ni gidak anya mondo mi tuoche ma kamae kik makgi, kendo poni tuoche gi obiro to owinjo gitim nang'o. Be nitie puonj makare ma ochiwo maneno ni oganda opuonjore kaka ginyalo dak e kinde ma bende koth ma kamagi nitiere mang'eny, kendo oganda bende odar odhi e kuonde moko ma ok ging'iyo dakie kama gidakie bende kanyakla. Erokamano ahinya. En wach ma wang'iyo kendo matut ahinya, newach iyudo ka adiera ka koth chwe kendo kudruok mar pi nitiere, iyudo ka suna nyuolore kendo bedo mang'eny e kuondego. Koro wapuonjore kendo wajiwo community health promoters, magi daktache manie community, mondo dhi mbele gi puonjo
wach mar rito alwora makare kendo rito health ma community makare, to iyudo ka sechegi makamagi bende itimo gimiluongo ni outreaches, watero thieth kuondego ma joma kamago hinyore kendo imiyogi kony e yo makare. Koro iyudo ka kony yudore kendo wan kaka jogo ma chiwo gigo ma ji konyore ge udi, net en achiel kuom gigo mwachiwo niwach wang'eyo ni nyithindo matindo ma gini 5 kadok chien, mine mapek gin at risk mar yudo malaria ni, kendo malaria nyalo kedo kodgi ahinya. Koro watemo puonjogi mondo gininde nets sa duto mondo kik giyud malaria. Wapogo bende yath pi seche miyogi kony ainagi mondo koro pi ma gimodho obed pigno mobedo treated, ma ok migi yud tuoche manyalo miyo gibed gi tuo diep. Kendo iyudo ka watemo konegi ni sechegi nyithindo kik tuge pigego ma okudore, niwach pi mokudore ainagi oseyor choko takataka duto modhi obed kachacha. Koro en puonjruok mwadhigo mbele, kendo waneno ka jo gwenge mwasebedo kwa wuothe gin gikawo puonjgi makare kendo gimedo lando seche duto ber mar bedo ni ing'eyo kaka idak mondo kik iyud tuoche machalo kamagi. Erokamano. To kamano Nyamori, sang'eyo dong' kod dakika moro achiel, ami thuolo mar wach ni mogik kwaloro chenro mar Rameny Piny. Damed mana wacho ni kaluwore gi kaka jogo mang'iyo kor dwasi wacho ni pod koth ni kodwa, koro wabed mana motang' kendo wabed gi ikruok makende. Wach seche duto kwayudo ni kodhi chwe mondo wang'e kik wit ngima mora mora, kendo gik wamed ng'eyo ni kik walalgi, to wamed ng'eyo kendo wamed tiyo gi kodhni e pidho yiende kendo gi pur kuonde manyalo purore mondo ka cham bro bede to wabed gi chiemo ma ok wadhi bedo gi kech kaka nosebedo ka timore higni mokalo. Koro wang' ni puonj michiwo en puonj makare, kendo wan kaka jo msalaba makwar wabro medo chwalo ni puonjgi kinde ka kinde mondo wabed gi ikruok yo makare mondo wakonyre kaluwore gi pi mar oula kata masira mora mora manyalo biro apoya nono e kind gwenge mwadake. Erokamano ahinya Maurice. Alfred Obonyo wacho kanyo ni entie ka Tito Wachola to dwaro paro maliw ahinya mamakelo Rita. Wacho ni en ben kodwa chendo. David Ongare Teresiaya Gema Hanyiko kaito Ivan Sario wacho ni entie Rodiko Panyo Lago Jachuma Kisumo Kogony wacho ni pamoja gisebedo ka giluwo wechege yo makare kendo gioro ote mag jiwo chendo makama gie kodwa ne en twak mujebe ni bedo godo kaluwore gi chal mar piny, chal mar Kenya kaito chal ma bende oseke kod midhiero mar oula. Mano en Maurice Anyango, apisa West Kenya, bade no maibo mar Kenya Red Cross. Erokamano ahinya kuom thuolo kendo kodwa mbaka e chenro mar Rameny Piny warom kendo nyakorom Gajwang' e chenro mar hoimore kanyo sa 3 kama wadhi ni weche manyien. Nyinga Lydia Oritu Masani. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage